mage juan kamora maintiere nticha beach mogik madwe mokwongo arwakini machiegni weche manyien mag ang'ichwelo kamoting'o chenro mopogore weche mag siasa weche mag chenro mag rowere mar nyota kachiel koda weche mag kwethno mapingo serikal nyakora mogi warang'ani moko kuom weche maomiyo pek. Kila kiongozi akuje mbele yenu aseme ile kazi amefanya, nyinyi mpige msasa, mchague kiongozi ambaye ako na agenda, ako na program, ako na sera, ako na maono, ako na maendeleo. Jatend piny kiniromo gi jopiny kondele, ojojo piny mondo yier jotelo ma odewo dongruok ma ok akwede mag dhoudi. Na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui, Harambe. Jatend kweth makero sirikal tesre obwogo luongo ng'anyo, poni tendo bila ore mako bila mano mojogi e kanisa. Tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Joale boma Kisumu nigi geno ni dakteko stima Masondu Ndhiwa Awendo ditieko wach lal sitima mokwako thoth gwenge makaluo. Tudi kodwa na wamaro tema chuoke na ria dek au chiel na nono kao kamano bende yudo wa imbui mopogore mag oganda kaka Ramogi TV machiegni nyinga Simfrozo Kindaja loko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni doho maduong' mogik othchoko dwaro mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar geng'o mondo bura mar thiche oko e apisi kik dhi godo nyime. Dono oyango ni onge kod oteku mar thiche oko bura mane oseng'adi kod doho maduong' ma pacho kae. Okang' makamano koro nyiso ni bura mar thiche oko mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi koro ibiwinji kendo ng'ade kod jong'ad bura adek e doho maduong' e pacho ka. Sharon Ng'ao nigi ler mathoth. En bura manochungi kaluwore gi ng'ur manochwal kod mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bang' tero ywak mare mondo chung bura mar thicho mare manowinjore ne tim kod doho maduong' ma pacho kae. Okang' makamano ne obiro tok bura mar thicho oko Gachagua ne ochwal e nyim od bura maduong' ma pacho kae kod jaod bura ma Kibwezi West Mwingi Mutuse kendo ne okadhe kod jod bura 281 kapok nochwale e od bura mar Senate. Thicho manomiyo orwaki Kithure Kindiki e apis jalup jatend piny e pacho kae. E bura manong'ad kawuono kod jong'ad bura 5 mag doho maduong' mogik kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome kod jong'ad bura mamoko moriwo jalup ogai mar doho Philomena Mwilu, Justice Smoking Wanjala, Njoki Ndung'u kaachiel gi Isaac Lenaola. Jong'ad bura go oyango gi dwol achiel ni doho mogik nyalo mana chungo kata choro nyime ng'eto mar doho mar apil kopogore gi ng'eto ma ochiw kod doho maduong'. Okang' makama koro nyiso ni bura mar thicho oko Gachagua koro ibiro duok e doho maduong' kama jong'ad bura adek mag doho no kotelnegi kod Justice Eric Ogola kod jowetene moriwo Anthony Mrima gi Frida Mugambi biro yalo bura no. Kamotelo Gachagua wuon ne ok dwar mondo bura no yal kod jong'ad bura go, gima omiyo ni ne oringo e doho maduong' mogik mondo ogeng' dwaro makamano. Gachagua ne othich oko e apise dwe mar 10 mar higa mar 2024 kaluwore gi ng'eto mar od bura mar Senate mondo thiche oko e apis. The jury deserves no mercy from the jury. His Excellency Rigathi Gachagua has insulted you before Kenyans. I urge you to rise up to the occasion. Dwaro mar thicho oko Gachagua ne omiyo buche mathoth omienjo mar chungo thicho mare. Mokwongo penjo ne openji gimomiyo gai mar doho ne okogolo chik mondo jong'ad bura mag doho maduong' owinj burano ka okang' makamano ne okaw mana gi jalup gai mar doho Philomena Mwilu. Ywak makamano nochwal e doho mar apil kama bang'e bura makamano noduogo chungi kod doho no ka giyango ni ogai mar doho kende ema chiko yiene mar chiko jong'ad bura mondo chak chenro mar winjo kendo yalo bura. Kaluwore gi ng'eto no, od bura maduong' ma pacho kae noringe doho maduong' mogik mar kwedo ng'eto mar doho mar apil. E kinde no, Gachagua bende ne ochako tero ywak mare e doho no ka opingo dwaro mane okaw kod od bura maduong' kodwaro mondo buche wit oko kendo kik yal kod doho maduong'. E bura manong'ad kawuono, buche go duto ne othich oko manyiso ni bura makamano biro dhi nyime kendo biro yale e doho maduong' ma pacho kae.
Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto singo manayo ne jogo mane dolala kod hinyruoge mopogore kinde ng'anyo mosebede pacho kae oyudo chudo margi maonge ng'ikruok moro amora. Kowacho ni gin thuondi mag piny Kenya mane wito ngimagi kendo yudo hinyruok ka kedo ne demokrasia ma pacho ka. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Magi ne owacho kinde limbe mare kaunti ma Kisumu, limbe no mane ochako kod telo e nyasi mar sidho ogudu ne jopuonjre mbalariany ma uzima. Tok nyasino, jatend piny ne olimo kar gero ute manengogi yot makanyakwar kaka achiel kuom chenro sirikal mag dongruoge madhi nyime e kaunti ma Kisumu. Tunajenga nyumba 2,000 ya watu wa Kisumu ambayo nyinyi kama wananchi wa Kisumu tutawasaidia muweze kuishi kwa hiyo manyumba. Limbe Ruto Kisumu bang'e to noduogo chuo chieng' e kinde mane obagoro mokondele kod jopiny ka weche siasa emane okawo kore. Jatend piny kane loso ne osingo mar neno ni jogo mane oyudo hinyruoge kata lalo ngimagi kinde ng'anyo mosekalo pacho ka obiro yudo chudo margi ma ok olewo. Nyinyi mkae chonjo, hata kama wale walienda kotini, mimi nitahakikisha ya kwamba kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya. Ewi mano, eseche mane Ruto jiwo jopiny ma Kisumu kod oganda jo Kenya duto mondo nene giyiero jatelo kalure kod tije ma ok gikete akweda mag dhoudi. Oyango ni UDA kod ODM dhi tiyo kanyakla mar loso sirikal motelo ne yiero mabiro mar 2027. Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi. Si mimi nitakuja na reli, nikuja na barabara, na affordable housing, na universal health coverage. Si nyinyi mtaamua. Wale jamaa wa ukabila na chuki na mambo mengine si watazama. Tumekubaliana tuongee na ndugu zetu wa chama ya ODM. Tutengeneze serikali ya 2027. Mnakubali tutengeneze serikali pamoja? Jotelo mopogore mawuok Nyanza korka korgi giduol achiel ne giyango chung' margi mariwore gi UDA ka gisiro Ruto e loso sirikal mabiro 2027. Hao watu wako mbele ndio pia wameteseka sana. Tunaomba wewe katika ile kipengele 10-point agenda uangalie mambo ya compensation. We were here with Odinga. We came to talk about broad-based that Raila, Amolo, Odinga initiated with you. And we want to tell you, as the people of Kisumu, we are on board full swing with broad-based government. As a community, we have given you that mandate. And Mr. President, if William cannot help us, we will talk to Samoei. If Samoei cannot help us, we will talk to Ruto. And if Ruto does not listen, we will revert back to William. And the process will continue until we win the next round of elections. Their spirit is found here in Kisumu. Ukiona watu wa Kisumu wanasema 2 terms, Homa Bay inasema 2 terms. Watu wa Migori wanasema 2 terms na watu wa Siaya. Magi miyo kinde malime jatend piny William Ruto kawuono e kaunti ma Kisumu. Timore e telo mokwongo nyaka ne ogaye mar ODM Raila Amolo Odinga nyielo rengo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kweth mobado kod sirikal omiyo tendo bila nyaka tarik 16 madwe mar 2 gani mar mako kendo tere do bila magi wacho ne omonjo kanisa mar Anglican mawitime e kaunti Manyien mane oyuore kod ogaye mar DCP Rigathi Gachagua e giko dira mokalo. Pono ni ma ok otimore, kweth makod sirikal osingo mar luongo ng'anyo e pacho kae mangima mar sundo mondo riemb tich jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod jalup ogaye mar obila Douglas Kanja magi wacho ni emane ochano monj makamano e okenge mar hinyo Gachagua. Jafo mar siasa Kristo Wino ni kod ler mathoth. E safar mar achiel
kweth mobalo kod sirikal onyono mos kowuok e wang' apaya ma Kimathi Street nyaka Harambe Avenue e log tich maduong' mar obila ma Jogo House e nenore wang' gi wang' kod tend obila ma pacho kae. Bang' chopo Jogo House, jotelogo oromo kod tend obila e bwo ogai mar obila Douglas Kanja kendo miyo gi ndalo 16 mar mako obila ma giwacho ne omonjo Rigathi Gachagua e kanisa mar ACK Witima e kaunti ma Nyeri giko juma mokalo. The incident at the church in Witima is of particular significance because there's not much investigation. As no more wanasema tunataka tuangalie OB. We were very clear with them that the seniority of these leaders should even scare them. That this matter is not a normal engagement. The National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote, to provide security to everybody irrespective of their political affiliation. I think we have faced the IG head on with his people and looked at him straight in the eye and told him that the attack at Witima Church on Sunday, Odaya attack, it was an assassination attempt targeted towards Rigathi Gachagua. Poni mano okotimore, jotelogo buogo mar luongo ng'anyo e pacho kae mangima mar sundo mondo golie tich jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kod jalup ogai mar obila Eliud Lagat magiwacho ne ochano monjo makamano. Na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa, tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui, Harambe. Jotelogo mane oting'o ogai mar DCP Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, ogai mar PLP Martha Karua, nyawadgi mar DAP Eugene Wamalwa kod Justin Muturi mar DP oseo sirikal kuom tiyo kod obila e nyayo timi mag njore kod maundu e sando josiasa makwedo sirikal ataro mar chik. Violence has become an existential threat to our democracy. And we have seen it in Chwele, we saw it in Malava, we saw it in Othaya last week, we saw it in Gilgil, and we are saying enough is enough. Kenya is not any other country anywhere in the world. Kenya will never be allowed to be Haiti. We have said if the police are working hand in hand with goons, there will be no difference as far as Kenyans are concerned. Therefore, the culture of goonism must end. Hao polisi wamegeuka wa Kenya. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, hapana kuumiza wananchi. Iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi. Polisi 12 wanaitwa Nairobi. Jotelogo ogolo siem mager ne sirikal ni poni time mag monjo romo mag kweth mobalo kod sirikal odhi nyime okang' makamano dhi nyimo piny Kenya e bugo. Bang' romo kod tend obila, jotelogo obago romo mar siasa e chiro mar Kiti kendo twak kod johera magi. Wenge duto koro ng'iyo Jogo House ka tend obila ma pacho kae dhi chopo dwaro mag kweth mobalo kod sirikal bang' jotelogo monjo log tich maduong' mar obila kendo pedho neno margi ewi mano magiwacho ni obila osebedo ka rocho romo magi mag siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Jogo House, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino. Kopogore gi mano en jagoro bongirore e migawo mar weche ma oko mano Laktar Korir Sing'ei notelne kweth mag ten migawo e tero buge mag kuyo mambetre mapinje mopogore ne ondikie ote mag kuyo kaluwore kod tho mar migosi Raila Amolo Odinga higa mokalo. Nyasi mane obage par migosi Raila Odinga makaren, migawo no olero ni gibiro chako loso chenro mar rapar Raila Odinga higa ka higa. Toka jafwambo mar Koenga lero okang' makamano bende opuo mokalo kata opuo mokala kod anyuola mar Raila kotelie gi min ode Aida Odinga. Itgi kuyo ne anyuola mare. Kwethni notele gi jagoro mongirre migawo mar pinje ma oko Laktar Korir Sing'ei nolero ni kaluwore kod huma mar mosenindo Raila Odinga, oganda buora ma oko e pinje ma oko go ne ochopo e mbetre mar Kenya e pinje go mar chiwo mos margi. Mzez and Baba's life, lived his life in service, often at great personal cost. Time and again,
at moments when our nation stood at difficult crossroads. He chose dialogue over division, unity over discord, and the long-term good of the country over personal ambition. Those choices shaped Kenya's democratic journey and earned him deep respect both at home and abroad. Through his leadership, Kenya reaffirmed its place as a credible, principled, and dependable partner in regional peace. Ewi mano ne gichopo e paro Odinga mar redho bugego ne anyuola mare ma bende ne orwako nyasi makamano. These messages came in such huge numbers. And they have been carefully bound together, not merely as documents, but as expressions of respect, affection, and shared loss. As one reads through these pages, what becomes immediately clear is that Raila Odinga was not mourned only as a Kenyan leader, but as a global statesman. From Africa and beyond, from governments, institutions, and individuals. Some came personally, some sent messages, and for them I'm most grateful. Then the foreign affairs, Kenyans and other people from outside Kenya, these are the people whose greetings you have brought today, your condolences you brought today. We are most grateful. Ne nyasi manoyuorie nyaka gi jombetre ma ok e pinje mamoko e thuruka kendo ne giparo mosenindo Odinga kaka jalno manochung'ne adieri gi ratiro mar oganda. But a towering African statesman whose commitment to democratic governance, social justice, and continental integration inspired generations beyond your borders. His voice gave courage to the voiceless across Africa. I was in New York when he passed. I woke up at 3 in the morning, and then I had to call the secretary and tell him, we have a problem in Kenya. So I know that in the document we are presenting, he sent a letter, and I can assure you, every time he comes to Kenya, passes through, I receive him at the airport. And he always asks about your husband. How is he doing? Or the Kenya? He likes to know what is happening. E bwo migawo mar piny maoko no ema Mikae Ida Odinga biro tiyoe kaka jambetre tok puodho kod od bura ma eri tok jatend piny William Ruto wale mondo bi obed jambetre mar riwruok ma UNEP. Welo mane min piny Ida Odinga orwako mokalo. This roar is meant for you. I want to say actually meant and made for you. And we look forward to the work of your hands there. So we look forward for you joining us, working with us, and fighting the fights for the United Nations in Africa and for the UN. My a unique appointment. I'm not career diplomat, but anwange because depend egimanene government mar Kenya oneno kuma bugiketa abro tiye gi chunya duto gi tekona duto gi riekona duto kendo abro time kaka Kenya dwar mondo atime kaka onego atime. Agoiro kamano once again to the president for giving me the opportunity to serve Kenya in that capacity. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jakom maduon bura mar ODM mano Gladys Wanga osingona joera mag duon bura no ni weche par madito kata 10 points agenda mane ogai machon maduon bura no mosenido Raila Odinga ne oketie winjruok gi jatend piny William Ruto nyaka kete tim motel ne yiero mar 2027. Wanga wacho ni telo mar ODM biro neno ni weche duto mane Raila okete koke gi jatend piny William Ruto e kinde mane chugo sirikal mar Manywanda nyaka ketie tim kaka ni winjruok obedo. Wanga oseyo moko kuom josiasa makoni osebedo ka wacho ni ODM wigi owil gi weggi kendo kuku mar ODM ne oseketo komiti mabiro yan gogo marangwe ko jaod bura ma kaunti ma Migori Fatuma Mohamed e romo mar Linda Ground mane obagi pap Karayola e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipul. To court no limo ng'ado committee. Koro nyoto wacho e committee ma central committee ma chama. Nika koto ng'ado committee cha. To wakao Kenya National Human Rights Commission. Mabero telne gi nyana miluongo ni Karen.
mondo muomi pesa kata ka en bilion 10 to kaw pesa ni or ne joma noyudo hinyruok sama ne wan gi chandruok mag mata. Kweli baba hakuweka mkataba wa election wa 2027, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchukua na tumebaki na viongozi wengine kwenye chama, tumeandaa safari ya kuanza mazungumzo na chama kikuu, chama cha UDA. Yadima jo chama moyie ni watudore gi chama mar UDA mondo wawuoth kanyakla. Let us not negate the gains that we have made through cooperation with the national government that is headed by William Samoei Ruto. Rowere mapachoka manikod dwaro mondo tiegi gi tije lwedo mopogore kore jiwo mondo or kwayo mondo nywan gi chenro mar nyota manyolandi kepo mare manyien kod jatend piny William Ruto. Karoko jagoro mogirore migawo mar somo Fikirini Jacobs chenro makamano nuoyao tok rowere manoluonge chenro no higa mokalo rem chopo e chakruok mar tiegruok manyochakore ayanga tarik 28 kod 29 mar dweni. Achiel tok jatend piny lando nuoyo chenro mar kepo mar rowere e bwo chenro mar jiwo rowere mar nyota rowere manorem yudo thuolo makamano higa mokalo kore jiwo mondo or kwayo mar yudo tiegruok. Kaluwore kod jagoro mogirore migawo mar rowere Fikirini Jacobs kata obedo ni rowere mathoth nopuodhi mondo donje chenro no mar tiegruok, thoth gi nyore mchope chakruok mar tiegruok no manonego timre tarik 28 kod 29 mar dweni. This is a call to the young people of Kenya who have been sitting down there. They have been looking forward to get an opportunity to get a skill. Either they did not directly qualify or they did not have the basic, payments, the ability to finance their own skilling courses. Now they have an opportunity through the OJE, the on-job experience, to be able to get that opportunity through the Star 254 platform. OJE, as I've said, is the on-job experience. So in the literal meaning of it, you are getting the experience while you are on the job. That's why they are entitled to a monthly stipend of at least 6,000. Kamano bende rowere manoro kwaye bo chenro mar sir mar ohala mane yudo shillings 50,000 to nyaka sani pok oyudo omenda makamano. Bende koro jiwo mondo donje chenro machakore sani gi yud tiegruok. So definitely there are those young people down there who applied for business support, and as at right now they are aware that they did not get a space there. So the reason why we are implementing this project in a phased out basis is such that those young people who did not get an opportunity to belong to business support now have an opportunity to come for OJE and get some skills, which I think will be very important. Rowere manikod lony tije lwedo mopogore to kara kamano onge kod obok mayangogi. Jacob solano ni nita osechako chenro mar miyo gi obok makamago. Recognition of prior learning is implemented by NITA in the State Department for Labor, and it's true that they sent out calls, invitations basically for the young people who applied for recognition of prior learning. Basically young people who are saying, we have skills, but we acquired the skills informally. We are requesting the government to recognize us and maybe pay for our examinations so that we can be certified. That is basically recognition of prior learning. Chenro mar nyota nochak higa mokalo matemo jiwo rowere mapachoka e yore mopogore mag yuto. Report makamano tero wa ywe mokwongo chenro en marang'ich welo aneno ka ote omolo kaeri Benta Charles wacho ni Simfruzo Imore watching from Karen Nairobi. Derek Nyalwal wacho ne warwako President Kondele neno kanyo Jack Marwari na bende wacho ne luwa wakanyo ni uteno Njezi wacho na Mogiler Mosna jo kanyaluote agayo ni girio maber kaluo apenyo ni piny luo Nyanza ground mane gilinda moleo tich monego gitim ne jopiny. Jeremy Agutu wacho ni awinji Ramogi ka an maram kakolela an boya Agutu Ramogi mitnam ka Charles Odongo woda wasi wacho ni wa ka entiere awasi dala nyakwara Ramogi adoni mondo mi wakawi machuok sa achiel gi dakika 23 waduogi weche mamoko.
111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chieng. 111 Ngeso ka ngeso saa 1 gi dakika 45 otieno. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma. Are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom gajuang' madwaro duoko. To ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. Ka in ng'ama chunye ler, to bende timbendi be ahinya, ing'iang'o, jomiro mogo bende nyaka rwaki maber. To kaponi in ng'ama chunye rach, timbeni be richo, onge gima ber manyalo timreni. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwasera Jambu owarga chieng. 111 Ngeso ka ngeso saa 1 gi dakika 45 otieno. Lo, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Oh, nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1 gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo ogai mar do Martha Koome oyango ni do biro chako chenro mar chiwo rambon ne jogo momaki gi kodira. Chenro mabiro chakore doho ma Kibra Bore Nairobi motelo ne yango chenro makamane gwenge duto mapacho kae. Koome oloso kinde mano yore nyasi ma Judicial Dialogue Day, nyasi ma bende obagi e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Efinyakidi miyo waler. Ne en odiechieng' mar oganda pachoka twak gi bad migawo mar doho kendo chwalo duondgi e wi lokruoge ma de giher doho otim. Nyasi ma kamano nobagi e doho mamalo ma Kibra kotele kod ogai mar doho Martha Koome, jang'ad bura ma doho mamalo ma Kibra Diana Kavetsa kod jaod bura makanyo Peter Urero. Moko kuom oganda moyuoro nyasino oywak ni achije moko modonjnegi kod ketho madongo iweyo kod rambun ka mago ma odonjnegi kod ketho matindo ok mi rambun. Moko bende oywak ni kinde moko do ok duok rambun kaka owinjore. Gino ma doho wacho ni ok ni kare. Nilikuja kundai nini cash bill, nilikuja huko njuu, nikaenda nikaangaliliwa na niko na mpaka receipt. Nikapeana receipt. Niliambiwa cash bill yangu ilienda kwa serikali. Kama mtu kesi imeisha na ile pesa yake iko pale aliwekea cash bill, arudishiwe, labda ni capital itampea booster ya kuanza maisha tena. Asione penye alikuwa ni kubaya.
aone tu pale mahakama kumbe kuna mambo mazuri unaweza shughulikiwa na ukitoka nje ukae vizuri. Kaluwore gi oganda moko, nitie dwaro mar bedo gi kanyo achiel minyalo range buche mag lwenje mag kit chwech mar ni thothne gikawo thuolo malach mar mondo ochak yalgi. Jaod bura ma Kibra Peter Urero korka kore ochwalo kwayo ne doho mondo tim lokruok ne chike machiwo thuolo ne doho chiwo rambun ne jogo modonjnegi kod ketho matindo gi kodira. Ma kaluwore ni obila kinde moko tiyo gi thuolono mar kwayo asoya kuom jogo magimako. On Saturday, those who don't go to pray on Saturday, afadhali wache tu jaji moja ama magistrate. Wale walishikwa Friday, afanye kazi hata mpaka saa 6. Ndio hii tabia ya kutuweka ndani from Friday to Monday ishe. So that we don't use the court system to punish people who have not been proved guilty. Because unashikwa Friday usiku, saa zingine tumelewalewa hivi umeshikwa na una bibi anakutafuta mpaka Monday. Na inaleta stress. Kuom mano, ogaima doho Mathakomi owacho ni doho ma Kibra biro bedo mano machako chenro no motelo ne yange gwenge duto pachoka. We can have virtual hearings on Saturday to deal with bail and bond for those who are arrested over the weekend. That is something we can explore. And because you have a very good judge ending this station, I think it can be the pilot station for weekend court. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom joriemba piko e boma Nairobi olando biro kao karako oganda e kuonde tich magi wuok e tich poni weg geche mag matatu biro bago ng'anyo kaka negilando. Kwethno kotane kod Calvins Juma mabende okwayo piny owacho mondo los aput moro mar lalruok kaka okang' mar tieko ywaruok e kind jo bodaboda gi weg matatu. Negi ywak ni kinde duto jo bodaboda ema ikawo rach tok tungni e kindgi kod jo matatu. Nikech kata mana joriembo mag matatu ok gibeyo gin be gite. Tie samoro magitimo makosa e barabara to giyie. Koro Monday wabiro tingo kilomita 2 kilometers wanyalo tingo nono. But ka en wuoth ma dhi ama kilomita par wanyalo tingo nus mar pesa no. Koro mondo midhano chopi tich kik wabed gi vurugo nikech vurugo moseketo Kenya wani bedo piny. Gitim ng'anyo margi e yor kwe to ng'ata ma ok bi yudo yor ma chopo go yor tich wabiro neno ni wakonyo mondo mi uchop e yor tich. Koro wakwayo ng'ata no bed gi kwe, tich biro dhi kaka kawaida mondo mi wane ni yorwa mag wuoth ok okethore kata matin. Ok ibedo gi yombni moro amora, ka in gi yombni chunga ja boda moro miyudo kwaye mondo mi ochopi e tich, wabiro pango kaka uchopo e tich e yo makare. Wapango ka en kama biro bedo mabor wabiro ting'i gi nus mar fare monego itigo. Ka en kama chiegni kaka kilomita 2 kilomita 3 wabiro teri nono kionge yor tich, yor michopo e tich. Apisas mag duol mochung'ne kedo gi yedhe mamero ji Nakadam omako achije 5 ma itudo gi wach loko hand kong'o kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi e alwora ma Kongowea mantiere kar chung' od bura ma Nyali, Mombasa. E apedhono mane otim e bwo arita mager mar obila, moko kuom achije ne otudi gi ketho mar loko hand kong'o e kuonde ma okiewo gi skul kendo maonge kod lesen moyiedhi mayienegi loko. Seche ma duolno mar Nakadam oseyango ni kong'o, ndawa kaachiel kod yedhe ma ok opuodhi osebedo kiuse pachoka kinde makidek gino makidek rocho ngima oganda mathoth matiyo gi yedhe makamano. Fanikiwa kuwashika washukiwa 4 ambao walikuwa wanauza sigara na madawa za prescription kwa wananchi. In addition to that, tumeshika
mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa anauza pombe gushi. Hapa nyuma ndio nyumba yake iko, na mkiona anapakana na shule. Unajua sheria inasema mtu hafai kufanya vitu kama hizi karibu na shule. Tutamchukulia hatua, na ningependa kuwasihi wananchi, mkiona jambo kama hili linafanyika katika maeneo yenu, tafadhali mtujulishe. Sisi kama nakada tunaweza wafahamisha asasi za usalama kuhusu hicho kitendo, na ningewaomba pia mtuandame katika mitandao za kijamii ambapo tunahamasisha wananchi kuhusu athari za utumizi mbaya wa pombe na mihadarati. We feel like we are not the little that we have, we are capable of buying. That's why we have got this kind of wine and spirits. So Kwan mamalo mag jogo maonge upande nochopia pisi mar ruoth ma oyude Asembo ikinde chenro mar chiwo pande maonge chudo mitayo gi migawo mar arita kokalo kuom jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo. Chenro ni mosebedo kadhi nyime gwenge makaluo nochope kar chung'od bura mar Arieda kuom thuolo mokwongo ka kwan mar oganda mane chopo mar kawo pande ne obedo malo miwuoro. Mokwom jopiny mane wuoyo gi Ramogi TV oko Laktar Raymond Omolo mondo dhi nyime gi chwalo chenro no e kor gwenge mondo kel yot ne jopiny maonge upande kendo kalo e midhiero mar rem yudo chenro mag sirikal. Mae gero ni biro chwalo kwan mag jogo ombulu e counties makaluo motelo ne yiero maduong' mar 2027. Yudo ka jomoko biro ni dwa kawo birth certificate, yudo ka ng'eny ji mang'eny onge gi birth certificate, to ne gibedo ni gibro kawo gigo ka, to gigo ok giyudo nikech kara chenro ma kawuono mar birth certificate aonge. Koro ng'eny ji ok nyal yudo ID, joma tindo gi ok nyal yudo ID nikech gionge gi birth certificate. Chiegwa kawuono abiro manyo birth certificate, ayudo ni manyo ID. Koro gima wuor, ayudo ka ID ji onge go daban. Makara wago dhowa ne sirikal, to kara wane joma kosa, ID onge. Koro timore maber ni koro okelnwa go machiegni mondo mi wayude. Koro wabiro mondo wayude, lakini gi kora tarodho nyithindo taonge birth certificate. Jopiny kod jogo manie sekta mar ohala mathoro tiyo gi teko stima e kaunti ma Homa Bay koro nyiso geno ma gin go ni yawo dag stima ma Sondu, Ndhiwa, Awendo mane kambi mar Ketrako timo nyalo biro konyo teko kata tieko wach mar lal stima masaka sa e alworano. Ketrako ne oyawo ayanga line no mabor mar romo kilomita 69 mar chako tich ka dwaro margi en neno ni stima obedo moromo e gwenge mag Nyanza. Chako chenro mar gero line mar stima kawuok e dag stima ma Sondu to kale substation ma Ongenge ka chudo bura ma Ndhiwa kendo chwe nyaka Awendo e kaunti ma Migori gidwaro matieko wach lal mar stima ma kinde ka kinde gwenge mag Nyanza. Odiochieng' manyoro Ketrako no yawo dag stima no kendo chako ayanga chenro ma ke stima line kawuok Sondu nyaka Awendo kokalo sub county ma Ndhiwa. Jopiny kod johala matiyo gi stima kinde ka kinde kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ywak mar lal mar stima mar chenro mag-gi ka gin kod geno ne yawo dag stima no dhi tieko lal mar stima ma sa ka sa. Akaw thuolo makende mar go ne Ketrako erokamano and the sitting government nikech koro report ma waseyudo from Ketrako en ni their new line mancha gigero biro miyo stima bedo sustainable and reliable. Odi konyowa kaka the business community. One, engimawa is anchored in ohala kendo oilwa are anchored in power. Wan go ne kaka stima ok nyal lal to en ng'ato nyalo tiyo tije maweni tije no tich orome gi kama wego no, lakini ka stima lal to wan gi problem. To ka stima ok nyal lal to en anyalo tiyo mawe tija kaka mawe gige na kane nikech samoro stima lal to gige na nitiere on. Koro ka stima duogo to ka gik moko ne nitiere on to wiyo wil awegi ka gin off, ka gin on to stima nyalo duogo maketh gik moko. Ka jogo matiye garaj manitie boma ma Homa Bay wacho ni lal mar stima ma kinde ka kinde osebedo ka hinyo sekta mar Jua Kali kendo osebedo ka miyo giro lal maduong'. Ondamo ma Ketrako ka mar yawo dag stima no giwacho ni biro kelo negi fungruok maduong' e sekta mar Jua Kali ma gisebedo ka gitiye.
Weche mar stima to wasebedo gi tabu mang'eny ahinya wa joma tiyo welding iyudo ka seche moko ni pango tich kendo osemi tich mondo mi ti to ka piny rute iyudo ka ok inyal tiyo. Kata ma joduke ma wan go ka be iyudo ka samoro gige ma giuso chalo soda ok ginyal dhi maber nikech koro joma madh gionge ok gibedo maber mondo mi giti kodi. Kaka nyoro chakre nyoro ka stima kanyo lal kwa tiyo ne customer dhawa iyudo ka wan gi shida mang'eny ne stima koro nwa kwa ni yawa stima ne onego bed ni jotendwa mantie malo onego ng'inwa kaka ikonyowa nikech inyalo yudo ka customer koro watiyo ne samoro loso kata dhot moro to ng'ane be dware kobiro koko monji gi lony karimbi koni stima olal embo neno gi wang'e koro chuno kaka inyudo ni stima nyolal kiasa 12 nyaka kawuono. Juma mokalo Ketraco ne ogolo chik ne jopiny mapod oketo utegi e kuonde ma lain wendo luwo mondo mi ogolgi oko mar geng'o masiche manyalo jukogi nikech laino ni kod teko mar stima modhuro maromo kilovolts 132 ka komishona ma Homa Bay Ronald Muiwawi wacho ni yawa yanga dag stima no dhi tieko wach malal stima e alwora makono. Tutakuwa tumeregesha nguvu za umeme katika ambao umeme ambao unatoka kule Sondu kuelekea Ndhiwa. Kwa hivyo ile line ambayo ilikuwa imetengenezwa na bado ilikuwa haijawekwa zile nguvu za umeme, tunatarajia kwamba kuanzia Alhamisi wiki ijayo shughuli hiyo itakuwa imekamilika, na hii itakuwa imesaidia kuongeza kiwango cha umeme ambao unahitajika katika kaunti yetu hii. Tukumbuke kwamba tumekuwa na matatizo ya umeme kwa muda fulani hapa Homa Bay County. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi kaunti masaya kama pith mar jamni kitiyo gi yo machon en achiel kuom gigo mosethiro yuto mar jopith ni mar rang'eny mar nyak mar mwandu mawuok kuom jamnigo kaka ring'o kod chak ne piny. Momiyo tend kaunti masaya kokalo kuom migawo mar pith kod pur ochako chenro mar miyo jopur jamni kaka rombe, diek kod gwen manyasani motisi ni hybrid makelo yuto mamalo thuolo manok kaka yo mar bero pur mar ohala e kaunti no. Kane oloso sach nyasi mar tieko ndalo adek mag pogo jamnigo, apisa maduong' e bad migawo mar pur e kaunti no Elizabeth Adongo owacho ni giseketo kenge maneno jopith odonje pur mar ohala moting'o gero slota manyasani, tiego jopur yore mag rito jamni kod cham e kind yore mamoko. Gino mageto keto omenda ofuku jopur ka ijiwogi mondo giti kod yore manyasani e pur. Pith margi kik wabed nwagolo chiemo kende to wabedi nwanyalo yudo yuto kuom ohala mar pith. We've got a new quality sheep, and as we go towards commercialization of livestock, this particular breed multiplies its weight, and as you sell to as the CEO has said, as you sell to the slaughterhouses, what you're selling is the kgs, and the doper breed is the best breed for that. Gimaduong mawatimo ni wakelo breeds ma nyalo dongo koni to nigi yuto mamalo. Waseng'eni jamni ma waseng'iyo kwa pidho samoro kata ka isetiyo ne marom nade okomi yuto moro malong'o, tich be odwaro tich mang'eny, koro yudo ni timo ohanda sara. To kuom kaka Siaya County temo mondo lok kaka watimo weche mag agriculture, watemo mondo walok ni agriculture matimore Siaya gi gima waluongo ni transformation in agriculture mondo bed commercial. Yorok mienjo ka otenore kod kama onego gere kambi mar rego chele mane osingi ne jopur mag ochele kar pur malo Akuja kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare kaunti ma Migori higa mokalo. Jopur ochele ma North Kadem pok owinjore ni kambi no egere gweng' ma Sere kata ma Agenga. Juma nigi mathoth. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori higa mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo gedo mar masin mar ochele ne jopurgo mag ochele e sab-kon Minyatike. Penjo maduong' bende koro osebiro ka kelo wich bar en ni koro masini mar ochele idhi gur kanye e sab-kon Minyatike. Nyaka sani pogruok mar paro osemienjo kama onego gure masini mar ochele. Wakwayo sirkal to gi ofise rais ni masindi no mondo bi kaka no wache no. Osewache karibu deriyo teko biro Nyatike ka. Partipeso no wabedo ko kaka jopiny nikech ka rais no biro to no wacho no. To wabedo kendwa kaka jopiny. Ne nitiere investor mano biro mano national government to lokruok dwa bedo ni gin korido tere kama chielo
omiyo ne wabedo kaka jopur michele kaka kendo jatendgi wawacho ni magi ma ok wanyal yie kata matin. Moko kuom jopur mag ochele mowuok e wuono ma North Kadem e sab kono Manyatike oram ne gidwaro mondo koro masin mar ochele oger e gwego mag Sere kama giwacho ni gisekete lowo ma onego gere masin ni. Ka jomoko dwa kawo masinde no tero kumoro ni tero yo kuonde mamoko to wakae ma michele nitie. Twawinjo ni masin dar ni jomoko noriembo masin, noriembo contractor. Onge jomo noriembo contractor. Public participation pok otim between the residents gi joka kelo ka koth gi the government. Wadwa ni mondo bi otim public participation, we the people of Gakelo Accord wan wasetimo public participation marwa kaka jopiny. Ni project mano ningo bedi ni biro ka nitie achudhe moko madwa goye gi e kore kapok ochopo ka. Koro mano gimoko nyali yie nikech wang'eyo ber mar gima mashino biro timonwa ka okele ka. Jopur gi mag ochele ka otele kod Dundo Sitora wacho ni Sere kama gidwaro ni ogere masin ochele ni chiegni kod kar purno malo kuja. Wangilo around Sere primary free land minyoero e kwega area hospital wechiwo nono matiende ni wedwaro search projects obi. Koro ng'ama wacho ni joka kelo ka koth sijui nini ni oriembo contractor. That is a total lie. Giyie gibigi tim public participation kodwa ka mondo wasiem ne gilo kamigere masin. To kigole ni tere mabor kaka wawinjo rumas no. Twaneno kamano bro hinyo jopur. Ok ober jopur puro ka to michele irego Uganda. Samire Uganda no okelo brokers. Brokers gi mawa pesa. Mae no se kod MCA no North Kadem Olimo Bonyo mane wane gweng' mar Sere ema gidwaro mondo koro gere masinde gochele ni mosingi koten piny Kenya William Ruto. Ano chungi kuwoyo no iluongo ni Sere kendo kanyo ema nosiemo ni mondo obiro gere rice mill no. Rice mill no nigero kanyo ni mondo mokwongo okony jopur mondo gi process michende gi magipuro kanyo. Ariyo mondo reduce the cost mar transportation kidhi tim milling kuonde mabor. Kata kamano jakom ma jopur e kar pur malo kuja okeoremo wacho ni ande gisebet piny kaka jopur ochele kendo giyiero ni masini koro nego ger e gwego mag Ageng'a modore e wuono ma North Kadem. Mill no ne waseketo kamibokete wan gi government land maduong' Ageng'a 5 acres makanyo en gimoboketo en government project kaka mar machine no. To weche moko makage kacha bende wawinjo ne jomoko ni dwani mondo kaw masinde no gi kor yamo odhi kode e area mok pidhe michele. Oyo iseche ma jodagi ma North Kadem nitie kod paro mopogore opogore bende giramo ni masini kik ger oko mar wuono ma North Kadem ka giwacho ni wuone ma North Kadem ema ipuro chele kendo singo mane ochiwre piny Kenya William Ruto en mano ma jodak ma North Kadem. Nwa kwaya ongoke masa moro nyalo dwar mondo kaw masino gi malo wabene malo kono wantiere wabiro ng'iu gangolo ma masino donj mana thurwa ka. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakao yo machielo aneno ka oteni kae okiwacho nyingi wacho ni to Migori dakel nwa kipande koso waonge jotelo stima waonge go anyakonge. Mae Lazaro mar Kanam aneno Ramogi TV kan karachuonyo Kanam wan kaka jo Kanam B pod waonge stima wakwayo adepo mondo konywa. Jopuonje ma oboch school oromo nyithindo gi golo pesa okiwacho nyingi kanyo. Mama Tino Ching kawuok Ruya Ramogi Makara gi mama na Nyalago Musna Karan Joshua Ochola Bishop Charles Mayoga kod Jo Israel Sie Kochieng kotelne gi japuonj Edwin Otieno. Erokamano nyako Ramogi yweyo machuok waduogo ne weche mag tuke.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Wij tuak mago Ratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Kurayo dokanye sane. Gope ka wabro chule kaka koro podoni. Prepare the final budget. Oh yes. Busting. Ne okan nyiri mituwa ka gogo iwinjo. Ini charge in. Pesa no taonge go lakini an ka gi talanta moro kama nyalo chuli go. Kasto manyalo tali mapachilal. Tablo will pay. La voz que chaki yao tuki matunoka. Iborie gester. An mape ko inga. Bye. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manek beni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma. Wapenjo maber, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Tudiko dan Sharon Ongao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiba. Machiegni pa utuke, tim mar Gor Mahia nomedo bagora komotelo ne tugo makiny e kindgi kod Sofapaka. Nyaka sani gore motelo league gi points 36 ka Sofapaka ni e thuolo mar 17 gi points 14 kende. Kocha mar Gor Charles Akonor onyiso geno maduong' ni kiny Gor dhi kawo points 3 kowuok e tugono. Gor oseloyo tuke gi 5 ma pacho ka e alap manyayo ka Sofapaka pok oyudo loch moramora e tuke gi 5 mokalo. Everyone is all psyched up and prepared because being that we've faced Sofapaka on the first leg and we saw the outcome, but this is on the second leg. Maybe they're also prepared well, but as of now, every game we are facing it as a final. We have no excuse to drop points, so we just have to go for a win. So basically kuna pressure na sisi kama team ni all ni kuwin tunaenda game by game na I think hiyo pressure nafanya pia to win. So team imejiandaa poa na tunaweka focus weekend and tutapata ushindi. We don't want a situation where we come back from behind and then we win the match. Sometimes it takes too much energy to do that. So we've prepared very well. We've seen them. They are a good side that is organized. We saw them play FC. And so we prepared adequately to be able to make sure we do well in that match. They do defend very well, and that's what they did with FC. And then they are quick to attack. And so we should be aware of this danger. Nyakoromo gimane thuolo mane wan godo ne weche manyien mag ang'echwelo erokamano nyakom kawo thuolo mari mar budho kodwa e chenro ni warom kendo e weche manyien mag oimore. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka.